Mano koro e kama in jadak kawuok nadhi dala nadhi Sega. Alright. Ambira dhi Malimbe kamosogi lakini alok Sega. Koro gimoro kaka dhot uluongo nang'o kocha? Omera Alan Thigo, ing'e Alan Thigo? Alan Thigo. Rind Thigo. Rind Thigo kaya. Erokamano ahinya Jaka Black. An iluonga ni Joey Raymond wuon Nyakach. Nyakach iluongo no Wangori. Nyinga bende mong'ere ahinya en ja Manchester United kata wuod pastor. Amor mar bedo kod Bishop ka. To pile ka wacho ga team ni team en adi? Achiel. Manchester United. Erokamano ahinya wuod Bishop. Ang' ninyiswa ni to tuke bro dhi nango kawuono. Erokamano ahinya. Wan gi Paul Pogba. Tindo lokore tindo kodwa no chal gi Pogba. Chon kano biro ka to na identify ni Pogba. Ing'e ni Pogba nitie gima wacho ni kuom Pogba. By the way, kuongi tim intro. An iluonga ni Awuoro Duor. An anyalo lego ka ogagi. Mana kaka Odhiso wacho. Abesa ni kawuok Nairobi kadhi talor gi Mnyagundu. Kaeto kidonjo tibe Rindo Thigo. Twatiyo goliho. Luth kuon mano maru. Twatiyo goliho. Aya, onge wach, onge tabu. Aya, koro wan gi wuod Luo, mok lende dho Luo, to nyinge Lang'o, to koja Lang'o, to tiye Royal Media, to ko lende dho Luo, to ken Okuyu, to lende Okuyu. Koro nyiswa nyingi. Atieko. An nyinga Festus Lang'o, to mana kakiwacho natiye kambi ka. Lakini an to nonyuola mana e Kiambu kocha kamiluongo ni Githunguri. Wawuok kanyo wadhi Njoro koro sani wan Nyandarua. Koro game kocha paro na be kadhi adhi Limbe. Kawuok Nairobi tadhi Nyandarua. Lakini ije game donge. Yes. Ije game donge. Game yala. Ije Luo donge. Ma kocha chato pesa milose. Kocha pesa malose. Lakini chieng' ma koro wuon wadhi retire. Wadhi mana yala. Idok mana yala. Kamiluongo ni Gongo. Gongo. Yes. Onge wach. An kagi ma Jaugenya, Nyakach, Alego, mago Siaya. Koro Kisumu gin ariyo gi Siaya adek. Iko sawa. Timu wa support opogore. By the way, wachaka negi kanyo, wachaka negi wach Pogba cha. Pogba nomi suspension mar higni 4. Bang' ayude kanotiyo gi yedhe mamedo ji teko. Lakini nyoro riwruok matayo tuke mag adhula e piny Italia opunguza ne nyaka 18 months kende. Koro Pogba wacho nowinjo komor. Nikech drip mare mar go opira ne rumo. Koro yiene ni chakre Januar onya chako gora ko gi Juventus kaeto dwe mar 3 koro nyalo tugo. Wachak gi kanyo monde kaeto wadhi. Be nitiere kaka iniwuon komi kuma kamano mobedo reduce Odhis? En gima duong' kabisa ne ngima adhula mar Pogba kaka jatugo. Apani nitie sulwe mapod rieny iye mar weche tuke gi nikech kata kaka nomiye kum Juventus ne oko wite oko. Ming'e ni ochalo ma kaka jatugo moyudo hinyruok. Nitie kaka inyalo bedo ni hinyri lakini tim ok bi witi oko. Orak mari pod nitie gi tim no endo nyaka chieng' no rum. Koro pod gichuli achula. Koro mano e hawi ma Pogba ne nitiego ka pod nitie Juventus. Koro ka dwe mar 3 kamae wanyalo yudo thuolo matugo. Nitie time ma pod nyalo benefit. Koro Awuorin mani kopo hairstyle mar Pogba. Ing'eyo ni wach doping ni ok en gima ber. Kasa ing'e ni ochando nyathi moro inyalo paro Immaculate Achola. Yes. Achola nyoro beno kano miye kum ni ok obiri ngono ile kotiyo gi yedhe moko ma medo ji teko lakini jatugo ka jatugo medo teko but lure ni medo teko gima aneno ka jang'wech moro ka Ken en Aspel Kiprop ondiko gimoro e Twitter account. Obe nogo marufuku. Ondiko gimoro e Twitter account mare kawuono. Owacho niya ni doping ni jatugo nyalo bedo gi gino e dende to ok ohero. Koro nyiso jotugo ni beduru careful kuonde mochieme, kuonde mumethe. Nikech inyalo ti gi ng'ata kidhi chieme gala moro, inyalo olni yathe chiemo tikia, koro kisechamo ng'at mok dwar ni ber. Koro wacho ni ok jong'wech duto te kata jotugo duto te mabedo sanction ni otiyo gi yedhe go kong'eyo.
Koro nyiso jotugo ni beduru careful, diet mari bed gi ng'at ma losoni. Kama ininde nyaka bed ni nindo kama ing'e ni onge ng'ama nyalo interfere kodi. Aparo ni wacho gima kare. Ineno athletes ng'eny gi ma Kenya ka gin gi app moro e simbgi ma kamoro amora ma intiere bedo pingo ng'eyo. Ma kiwacho ni onego bed ni donjo saa 4 ka saa 4 oyudi oko mano nyaka indik report gomiyo chiemo na budho kodgi kar gi ji abich kama kila mtu mani simbe 24/7 ifil in kanye nikech anytime ma indiko gimoro ni tikawe ni timo doctor ihepo. In fact waluongo ni whereabout ihepo. Koro idwaro ni sama kama ipenji kise wacho ni saa 10 adhi udai yot kionge yot mano weche moko okay. Festus watieka ne wach Pogba kaito wadhi mbele. An aparo ni kare na wrong move nikech kapo ni gidwa tiyo ni gidwa gore gi doping in sports completely. Ang'o mi yudo ng'ato gi mistake timiye 4 years kai kendi bet matindo reduced to 18 months. So aparo as much as ni odhi miyo ng'ane ni omiyo Pogba another life mar miye hope no nyalo go adhula after in the next 3 months. But in terms of goyo doping okane ka gima gitimo gima ber. Aparo ni no appeal ing'eni nyalo appeal magineni no kitimo gino deliberately samoro kaki argue your case ginyalo neno ni gini samoro no beda okay nitie kata yedhe moko miwacho ni nyalo tiyogo to kotim sampling to golo ni tiyo gi yedhe ka koro samoro nitie kaka argue case mare dong kata Kenya ka iyudo ng'e kabisa ni Milton onego ng'ato to pod Milton podwa dhi argue his case neno kunoneko lakini pod still mano tiyo go ranyisi nikech an pesa okato Milton nitie Milton mano wuoyi in Milton ochien ana wacho Milton okay wach kata merab moro aya iye gi jatelo Lango en ni nitie kaka weche doping gi onego bed ni wagore go aching kata ka imiyo ng'ato kum to onego bed ni isire asira ka nyalore to odhi adhiya nyaka giko mondo bed ni en puonj makare ne jogo manyalo bedo ni lieko tiyo gi gik makamago lakini be koka Milton en ni onyalo bedo ni en kare seche moko inyalo ng'i makosa mane itimo gi seche mane kum mane imi mokwongo ne itimore apani ne otimore kidwa mani mondo mi punishment ewi makosa ka ok ong'i maling'ling mar kaka makosa no ne obiro mubeti koro bang'e kidhi mitimo appeal koka maling'ling go ipedho e duond doho koro ka gineno ni kara ng'ani ne wakumo higni 4 lakini kaka nenore ayanga chal kama ne wachiwo kum mane ok ni kare koro ka gikia ticho mago mag aya aparo ni wadhi ane weche mag yiero mag riwruok matayo tuke mag adhula FKF board matayo yiero makamano manche noyiero oselando ni tarik 7 Disemba ibro tim yiero mar riwruok mar FKF kata kamano nitiere ng'ur nitiere ywak ka moko kuom jogo madhi chung' wacho ni ok gine ka yiero ni ochan e yo makare giwacho ni gineno ka gima yiero ni nyalo dhi bedo gi mibadhi mathoth. Festus misebedo kiluonwa wach yiero ni akia ni wanyalo yudo picha mokwongo wawinjane kaka yiero mar FKF chalo ka director marwa nyalo miyowa stakeholders mag FKF wacho nang'o wawinjane motelo kaeto wadhi nyime. Immediately and transparently notify the members and stakeholders on any changes or updates made to the voters register and adherence to the Sports Act 2013. To convene a roundtable meeting with the Electoral Board and stakeholders to endorse the process. The Ministry of Sports immediately undertakes to change the location of the FKF Electoral Board from Kandanda House. We are still objecting on the time frame for the election, and we are going to go with the FKF Constitution and FIFA, which states that once the board is put in place, we need 6 months to do a credible election. Aya, maneno Toma Leila Hussein Mohamed gini ng'at ka ng'ato nigi ywak mare. Festus isebedo kiluonwa e Royal Media ka weche mag yiero gi. Ng'ur ma jogi nigo nyalo mono yiero timore koso kama osekete no bro timore.
Yiero kama oseketi to nyaka timre nikech FIFA nowacho ni by 31st December higani oyud koseyier nikech kanye ma 4 years mar term mar ariyo mar Nick Mwendwa rume. To ingen FIFA nowacho ni sheria mag Kenya ema gibe giluwo as long as nigi statute mag FIFA. Statute margi no duong' molo law of the land mano constitution mar Kenya. Koro kaka nokete no by 31st of December nyaka bed ni yiero osetimre. Lakini koro kakina no kantie development madhi ka ichiwo every day. The other day one no Ken Kempes nyoro waneno ka kore joma luongre ni football stakeholders akina Hussein Tom Malila giri to mago joma dhi chung FKF president. Gin giwacho ni kulingana gi sheria mag pacho ka samichwe board mare ma oversee election cha gikamidhi yierie onego bed 6 months. To king'yo kamano chwe board masani kamidhi yierie 6 months poko chopo. Koro giwacho ni mano en tok chik. Odhi opposite gi sheria moket. Koro king'iyo kulingana kaka jogi dhi kang'ur tero cases e court ineno ka gima election no nyalo drag. Nikech be king'iyo ng'ur magino maduong' en kaka wanyalo bet gi IBC. IBC odak State House. To samoro ng'ama ni State House no kata koko chung tineno nitie ng'ama odhiro. Koro neno okibibedo gi confidence gi board cha. Koro mane gima giywago ni board mar FKF madhi ng'iyo yiero owuoge Kandanda House odhi omanyri kamoro ma neutral. Of which manot asiro gi lwedo onego many ni board no kama neutral nikech koro idhi oversee election to iwacho ni candidate president masani mawuok en gi candidate to kama bende udhi timo na en gi access. Yes. Koro neno mano kelo ng'ur but aparo the other week Murkomen ne ni e parliament bunge bo penje ni ere kaka board madhi oversee election odak or operate office kuma president masani nitie. But nowacho ni en obotemo juu chini ohakikisha ni board no yude ni kamoro ma neutral kata ken office moro ma sirikal giti kanyo. So kapok mano timre aparo stakeholders mag football kose joma dhi laro komar FKF bo dhia nyime kagolo ng'ur margi. Okay, Mike, inyalo wacha ng'e wach ywaruok mar yiero ni nikech yiero ni en gima osechwal mbele ding'eny ok ma kende. Makoro kokalo ka to FIFA nyalo sanction Kenya. Mano gima nadhi wacho ni wachimore gi kum mar FIFA kendo aching to ok en kama onego bed ni wachope nikech waseneno kama nyocha wae. Ok en dweche mang'eny mokalo kane wan e bwo kum mane both komio okwa participate in international tournaments kaka Harambee Stars manyocha participating. Lakini machielo en ni kaka Lang'o wache chik wacho ni bang' board no mondo mi olosi onego bed ni wantie gi dweche 6 ei dweche 6 go ema onego bed ni yiero beti. Yes. Ok ni chik owacho ni onego bed ni watimo yiero bang' dweche 6. Apani emomiyo board no bedo gi cher mar uchwe dwe mar 9 that is 3 months or 4 months. Ineno emomiyo gin gi cher mar dhi nyime gi chenro mar within 6 months within okni after emomiyo FIFA be oketonwa ni koro obeda by tarik 31 December nikech mano to bo dhi kare gi tam mar ariyo Mwendwa. Koro ok gibidhi tok chik mar FIFA ong'eyo ni board no nitie gi kinde maromo kata obedo ni ok gin dweche 6. Koro aneno kaka stakeholders gibe gidhi kelo ng'ikruok e chenro gi eki nikech ka ging'eyo ang'eya ni onego bed ni wang'iyo 6 months ni to then ok wadhi bedo gi yiero. Mar ariyo bang' bedo ni ok wan gi yiero wabo bedo ni wachimore gi kum mar FIFA. Koro dine bed ni an ayie kod gi ndiyo ni onego bed ni ne waloso board chon kapok ne ok wachimo tarik 31 December. Lakini koro joluo wacho ni donge. Koro osetimore. Waloso board late lakini pod wantie within timeline. Ineno koro weche mag yiero gi kata obedo ni board ni olos late wadhi nyime watim elections lakini mayie kod gi ni onego bed ni loko to en mara ja IEBC bedo State House kaka Lang'o wacho. Mano tanya yie kod nikech Milton ni koro ateri
e doho lakini judge to en owadwa maduong'. Koro ing'e ni bedo ni matek. Bura maloyi aloya kapo kwa jini. Kata dwa chamo gwend fry pile pile tachamo imiye hata ibitimna kama. Koro mano gima timore. Lakini gin kare gikelo ngima e chenro duto mar dwaro jatelo manyien mar FKF. Raymond. Hero kama na inya Jaka Black. Bese mingo wago yie. Decibels. Hero kama na inya mokwongo nyaka wayiere ni yiere dhi tim. Nikech mokwongo ne magi duto ne nitiere ywaruok whether yiero ne dhi bet kata ne onge to gikone to ne giduogi yiere. Sani noseyier komiti mar ji 5 madhi tayo wechego mag yiero kendo ne giyiere ma gipuodho komiti no. Mana koka noyo gik ma jogo wacho. Ing'eni samoro janeno kata ng'ama luwo paw tuke samoro penjore to yiero ni timo nang'o nikech giwinjo ni yiero FKI yiero. Jaka Black apani an we akawe gi ango mar nyiso neno marwa kata marwa kaka yiero ni dhi tim nikech nitiere gik miluongo ni kiani branches kia delegates kiani koro ng'ini gin giwinjo ni nitiere yiero mar FKF titime nang'o. Mokwongo nitiere gimiluongo ni branches gi e counties. Koro branches gin 47 lakini yiero mar FKF gin 48 nikech branch achiel opog diriyo. Koro iyudo ka 48 counties gi dhi golo ng'ato adi achiel mago loso 48. Kiduogo e Kenya Premier League wan gi 18 teams. 18 teams gi be dhi yiero ng'ato adi achiel. Koro riwo 48 cha plus 18. Aya kicha kiduogo Division 1 kata National Super League idhi kawo top 10 teams. Top 10 teams gigolo ng'ato adi achiel. Koro 48 plus 18 kicha kimeda par mar National Super League. Kicha kiduogo mano kicha kiduogo Division 1. Division 1 bende nitiere gi zone A gi zone B. Gidhi golo ji adi 5. Iduogo Women League kaendi be gigolo ji adi abich. Matieni adek dhi wuok e Premier League, ariyo wuok e Division 1. Alafu wan gi representative mar referee, wan gi representative mar former players, alafu makoro loso total mag jogo madhi go kura mag duto gi delegate mag duto gidhi bedo ji 90 kadi gang'wen duto madhi go kura national delegates. Koro kiduogo kar ka yiero makoro dhi tim sani iyudo ka ne nitiere ywaruok e camp masani mar Wood mano ne giluongo ni team change kane gidonjo kinde cha. Kaendi wan gi Nick Mwendwa masani e ker, wan gi jalupne Doris Petra, bende wan gi Bari ma CEO. Koro niwacho ni nitiere kaka ker masani oloko chik mondo mi chik otim ang'o o favor to piny Kenya kaendi ka wan gi chike adek matayo wechego mag yiero. Wan gi Kenyan law, wan gi federation, then gi Sport Act. Koro Sport Act ni emane oloki mondo mi koro Nick Mwendwa owach nang'owa en tamne chakore manyien e yiero ni nikech chik kanoloki. Koro gini iyudo ka ywaruok nitiere kaendi kata camp mar Nick Mwendwa no ywaruok nitiere nikech Bari ne fil nang'owa ka diponi yiero ni ogolo Nick Mwendwa oko to en mano nego biro timo ang'owa obedo. To sani iyudo ka Nick Mwendwa pon nie gini to nyaka chieng' tim verification ma los list mogik. Idhi iyudo ka ilose some days to election. Mamano tieni ka Nick Mwendwa obedo locked out to nyiso nang'o onge ng'ata ng'ata camp ne manyalo biro yudo thuolo mondo obiro tim ang'owa obiro tim. Nyaka gie sani iyudo ka jochungi gin ji 11 sani in total. Iyudo ka ne giyiere gikelo ng'urgi together. Lakini siasa mar FKF ilose ga in terms of lineup. Ing'iyo ng'ama nigi uteku to ji donje toke nyaka sani kaka last time notimre. Koro pani nyaka gie sani gima nyaka wayiere ni giseyiere ni yiero nitie komiti mana kama giyuare en ni kama idhi goye kura gi thuolo to mana kaka Tiso wacho ni owach ni itime in a span within the time frame. Koro gima giyogo nyaka sani Jaka Black okane warita sani lineup ochak losi sama koro branches osegolo ng'atgi kanyo kiding'eyo. In fact kineno ka branches o take off mano ing'eni mano wasetieko. Mak mana ni anyalo medo matin ni yiero ni kata bedo mare ne ok wang'eyo ni dhi bedo. Ker masani chal kama ne temo mine mondo migi kotimre lakini kama ne ogone kona moro makoro ochune ni koro yiero ni dhi nyime. Mano e kona mang'e ni dhi go kode ok obi yudore e list ni koro chung nikech weche ne mag dwaro chungo ema nomiyo board ni obedo delayed kane otemo mino gik moko mondo yiero ni kik dhi nyime. Koro kaneba
mana kaka pacha kako this okane Nick Mwendwa kadhi bede race anyalo neno Bari lakini okadhi neno Nick Mwendwa katika kama wacho ngene sani wan gi camps mopogore wan gi camp mar Nick Mwendwa wan gi camp mar Hussein Simanyula be osedonjo mar Kakamega Homeboys Kempes ya osedonjo pido ka nyaka gi sani tire ywaruok e kind Kempes gi ngama onego beni dhi running mate ne mawuok Western ngene no we ai bende kichake ng'iyo ka Nick Mwendwa ka bende nitiere ywaruok kinde gi jalup ne Petra nitiere ywaruok e kinde gi CEO ne Bari koro ido ka sani nyaka gi sani ok na pako ng'ato neno ka ji mang'eny chal ka gima ringo dhi e tok Hussein to mana kaka Festus owacho immediately branches mano counties ose take off nikech ido ka nyaka gi sani branches go be nyaka dhi ng'i kidhi Luoland idhi ido king'iyo National Super League Kisumu All Stars ido Mofa ido Kisumu Starlets ido Muhoroni ingine maga ngwen kosa yudo to ngamo yudo ngwen go kata ngamo yudo nikech gina auchiel ngamo yudo ngwen e wi auchiel nyaka gi sani yudo ka mane ngama nyalo wuok Nyanza to kose wuok to the moment ma counties gi kata branches gi ose take off mano ko wadhi nge kaka kama koro ka gise declare ni an awuok Nyanza an e tok Hussein an awuok kanya ne tok Hussein an awuok kanya ne tok ngawa ne tok Nick kanyo ko wadhi nge nikech kaka Nick notime team change almost no cow branches te maka ne gichopo Kasarani which was like nyalo odia achien na challenge moro bentiere kamoro ka agachiel kuom jochung ma en Kempes Kempes iwacho ni nigi nationalities ariyo en ja Kenya to en ja America koro ere kaka ma dhi affect chung mare nitie kaka mano nyalo wite oko Festus yes mano nyalo wite oko en gimo be ong'eyo nitie jo madhire chien koni madwa ni the more kako bet race kose manyokura e kaka gidhi nyime chame mago jo mawuonde mo be ong'eyo in fact sheria mar Kenya ka wacho ni mondo ibed FKF president nyaka ibed gi nationality achiel men Kenya ento en gi mar Kenya ingen constitution manyini no yienwa bed gi dual citizenship koro en gi ma Kenya en gi mar America to FIFA no wacho ni kochopo kanyo FIFA boluo sheria mag Kenya ok biluo ni gin wan FIFA wadwa hama wan waboluo sheria mar Kenya ma wacho ni kidwa ko mar FKF nyaka ibed gi citizenship achiel lakini mano koro nyalo loro ne oko gimano Milton yiena wache ni koro wabo bedo ni constitution mar FKF chal kama pek ne mano mar piny owacho onego bed ni ka yiere onego bed ni kanyalore to mar FKF onego bed ni oseloki manyalo yie obed kaka mar Kenya manyalo yie ne ng'ano machung obed ni ng'ano mantie gi ratiro mare mar bedo gi dual citizenship lakini gie sani ochal kama onum aparo ni gima chal kama osekelo confusion e kinde mokalo mosemiyo Kenya obedo slapped gi ban several times goruok e kind constitution mar Kenya yudo ni Sports Act wacho kama to Federation bende wacho ni wambe marwa wacho kama koro ka Kenya sirikal odonjo mowacho ni Federation ni wafujo ingen kanyo Milton wanyalo kata blame ministry mar kose piny owacho nikech Sports Act ni nokadhe 2013 ma wan 2024 tiende ni almost 10 years 11 sirikal poko implement koro ng'ama nwenjo gacho bo implement en mana Murkomen of which nyocha osebedo kanitimo ne grilling e parliament koro en gi mwarito but pia the government is to blame apani jaka black manake wacho ka Kempes ka apani kar chameno okang'eyo but fine amane my own opinion yes and because ka follow procedures mage apani nyaka gesa ni Kempes be wang'o seepo nikech ineno ka nyaka gesa ni anango mano nego beni bedo running mate ne no seweyo alafu favorite representative ne Manyanza ma kata ma county ma Kaduo ne no how Jobita manyaka gesa no se drop Jobita or replace go Chiel ino nyaka sani kora pani magi indications ni huenda odiwuok but omanyo soft exit nikech kama se drop running mate ne to representative ne Manyanza Jobita bo se drop gik makamano kora iro ka gik ma happen e camps gi ate moluwo gi kinly mondo mi narrow down mondo chieng' moro kata ka koro amba iro machamo to Festus bro yiso kaka kichamo Mairi siasa Milton siasa kichamo aparo ni mano ber Jaramogi yiero no ero to segur ne bro timore tarik 7 ma dwe mar 12 warit mondo wane nikech wauwana wi Sam Nyamweya Nyamweya notayo
Kenya Football Federation, Yeah. the defunct, mochako tayo FKF, Football Kenya Federation. Kapok owuok. Yeah. Kaito ema Nick Mwendo osekawo makoro Nick Mwendo osedhi. Sani koro Nyamweya wacho ni odwa duogo loso opira. Kinde Nyamweya gope nodong' mang'eny mag coaches makoro nomiyo Kenya bende koro idwa ni chul coach makama mane oriembo marach kinde makama. Kapok ikawo machielo. Koro sani ok wago ng'ato lakini be uneno ka Nyamweya one stakeholders ine ni anchon naparo ni stakeholders gin chuma miliero go stake e bisa doge gi hold stake koro wang'iane Nyamweya be en gi paro maber mar duoko opira wang'e kata kipimo gi kaka notayo opira kinde mokalo. Aparo ni mokwongo en ratiche chung manyo telo mar FKF. Yeah. But number 2 kaka stakeholder mar opira koro mok wawuok kaka Ramogi TV awuoyo kaka as a person. Nitie gik mane Nyamweya otimo maber to nitie mane otimo marach. In my own opinion mane otimo marach mane ng'eny. Kech ndalo ne mane wawinjo ni players mag national team onego gidhi Tunisia for example ta giwuok ka saa 10. Saa 10 gari godhiambo pod gimoko airport gikia ndege matero gi Tunisia akanye. Ndalo ne mane wawinjo nitie allowances Dennis Oliecho biro gi pesa 1,100 nonego duok okomiye ineno. So Nyamweya ne gi gik mang'eny maricho temo miyo nineno ka odhi chung yiero. In fact no wuok macha mane Nick Mwendo okawo mokwongo. No withdraw in the last minute kidhi tim yiero kawuono bo withdraw gokinyi nikech noseneno mano ok odhi yombo. So anaparo ni duoko kendo Nyamweya mano dhi bedo mistake maduong' nikech as much as tig mano timo maber kaka nokelo sponsorship mar Supersport kanyo to notime maber an kaka stakeholder mano taneno ga notimo maber nikech ne konyowa market our league. To players ni wuok Tanzania ni wuok Rwanda ni wuok Ghana ni biro tuo wuok Nigeria biro tuo kan nikech koro Supersport no uso gi e pinje maoko. You get to koro kamane niko timo be marach nikech obe mage mang'eny ber to nitie matin maricho koro gano biro boriembo Supersport mano be nane non noketho league mapacho ka lakini in my own opinion I think wadwa ng'at ma fresh. Yes. Abo wuoyo kamera musimano lakini wadwa ng'amoja. Miwa ne gimiparo e wi yiero ni mar FKF. An gima dwa wacho ma aparo ni ber kitimo weje mosetiyo owuogo dhi wakawe jomoko manyien jomanyien gi be ka tich otamo to awitoko be igolo kendo mi ngama chielo nini sam nyaka ka nosedhino odhi adhiya ka Nick be samoro be nyalo wuok nodhi olengra lenga jomoko kata kwa temo kik wach ni korone okana luongo nyinga kaluongi nikna korone Hassan wacho ni korone kone emwamiyo gino obe kotame obe wawe inseni bedi thenge wakawe ngama chielo ngama osedhi matito tamo kuduoki sani awinjo ni nitawinjo ka coach mar Harambee Stars wak ni poko chulo nyaka utimre na en gi dweche utimre marach. Gik moko kaka mago gen gik ma welo Kenya ka wan be onego bed ni wabedo realistic. Nisa coach mugik mar Harambee Stars mane poko ywak ni wan gi pod ywak nyaka Ghost pare kinde Ghost. Wacha dira gik moko kaka mago gen gik manyien ahinya to kwa wach ni gin gik maber. Onego bed ni gik makamago ema some of these campaign pledges nyisowa kaka bro address ka owuok kuom elections no lakini gimoro momiya nyiero en ni aneno ka jaduong' Nyamweya be ochung' gi jowetene kanyo ni koro gin be giywak e wi time frame mar elections to en owuon nopuodho board no to kane pok oyier Nick Mwendwa board no Nyamweya ne en yani lweny ma akanya ka Timbuktu kane pok olos board no endo mondo ne oyier Nick Mwendwa ka waparo maber koro en gima miyo ng'ato nyiero kabisa ni koro sani Nyamweya be ywak e wi time frame mar re-election gik moko nyalo miyo siasa gigolil kamoro amora wach Nyamweya hapa ni Nyamweya be nyaka wamiye credit kama notimo Nyamweya nokelo Supersport to ido ka donjo Nick emoketho Supersport kane nitiere ywaruok between 18 team league gi 16 moriembo modhi ai ido ka nyaka sani bende tok kata ma Nick Mwendo oserem ino dugo tiyo matek mar Shabana oduge liga nikech ido ka en gi Shabana at kabisa odhi motimo influence kabisa tapani na gesa ni management mar opira pacho kae
apani nyaka gie sani ok yo marach but nitie kaka oseinge nikech gini bende apani pesa songi kanyo maber tok ma delegates oseyier ni koro ok en about policies odhi bet about mane chane manyalo wuotho e Kenya mzima koro apani kwang'iyo policies magi gichal nikech gite gidwaro mondo Kenya odhi e World Cup gi mago to kaka gitero gine koro apani nyaka sani chung moro bende osewacho ni gimodwaro sani maber en timo gimiluongo ni commercialized football mondo jatugo oyuti ko kuom talent mare apani mane gima wadhi timo sani nikech kinde moko nowacho ni ko commercialized to biro kelo chuch moko mang'eny moko mag go punda nini gang'o gini go to apani nyaka gie sani bende Festus wanyalo wacho ni Sport Act bende kane gi amende ne ok gilose mageng'o fuok wechego mag betting ko nitiere fuok mang'eny ahinya but awanyalo nyaka gie sani Nyamweya ok apar ka en gi mbi ahinya ma nyalo kelo delegates 94 kamoro achiel mondo mi ochako win election we wish well lakini opek nitie jok moko manigi mbi ma negative bas nyakaramogi mago ne gin yiero mag FKF mane walose wabro rito mondo wang'i ane ni to ng'ano mibro yier mabro tayo adhula e pache ka koro wadhi ane e tuke mag iluongo ni Rising Stars odhi e piny Tanzania kama bende gibro tugo e tuke mag Sekafa bas Rising Stars gin tim machuo manie bui ni 20 kendo korka Kenya ka taneno ka tim ni berga mokalo akene wanyalo yudo video matin wi Rising Stars kaeto walose juu Sekafa lazima ushinde Sekafa ndio uende AFCON. So ni kitu tunajua kwa akili yetu, kila mtu hapa, so lazima tushinde hii tournament ndio tuweze kuqualify kwenda AFCON. In our group I believe every team is coming to compete, so nothing will be easy. And as I said before, we have been preparing and we are ready for the competition. So we believe it won't be easy, but we are going to do our best to win because we believe we can win. Bas mago gini ya Wood Kenya manie bui ni 20 Rising Stars aparo ni kinde moko nchegi go tuke mag Sekafa ma finals no gore mambo leo Kisumu ma Uganda no puonjo adhula maro kabiye negitemo ya wutu wanotemo football ongetemo Milton lakini an kaka jafuambo ang'eyo influence mar IDs koro kaka Milton kete ni negipuonjo adhula opogore gi Uganda ne olowa. Okay, mano gik mopuonjo. Anyalo yie ni koche manopuonjo adhula kora. Coach nopuonjo. Lakini Uganda to ne ok opuonjo adhula ne gilowa. Okay, Rising Stars gin gi thuolo marom nade mar kaw kata kombe mar Sekafa nikech ng'e ni gigi nok go chon en gimo chakore machiegni mar under 20 ni. Gin gi thuolo marom nade wacha kodi Merab. Mokwongo under 20 nyithindo go nego mpira kinyalo paro mpira mokalo cha nigi chopo final donge alafu negi kier matin tingeni gisekier gidhi gwacho ni wang'ni okwata kwa kier kantie mistake moro mano beti anan kod gigi hopes kabisa gin that team and very young kaka nwacho kani
kaka gitindo no wakur ga kura mos with the time yudo kakoro ng'ane olunga giri retire gima ko gitimango gikaw kachacha an ang'eyo ni gidhi mabor Kalungo ko no dwa retire awacho ka chiemo ka giri retire dong retire ko chung Dito nyako dhi. wati aramis marate Mariga ne ni kanyo sani en achiel kuom stakeholders mar FKF. Mariga. Oh, Mariga. Sani wanene gi Nyamweya. Koro level stage. Mariga to sani koro yawa. Bas. Ay, okay, Festus, nyisa ne ni paro nango kuom Rising Stars. Be gin gi thuolo maber mar kelo kombe ka. Amaneno ginyalo kelo. That is ka ginyalo work on mistakes mane gitiyogo mane gi make last time. But kang'iyo gima ne Uganda ohewo go Kenya, en king'iyo ni nyithind Kenya minyisi ni under 17, 18 king'iyo to gin under 17. Maradiera. Uganda to king'iyo tinyisi ni mbwana ni en under 17 to rom gi Milton. So aparo ni Gichamo chitobero. Matoke. mana kia. Matoke gi njugu monywasi. Sam Kazule machalo nyoka. Fumbi chitobero. Njugu moro monywasi gi matoke to. Mito. Nguvu mingi. Yes. Kora paron mano size mar body size mar jo Uganda e mano hewo Kenya. King'iyo team go nino sana Kenya tenanda walung nanda 18 but king'iyo jo Uganda go to nino gi joma okalo 18 in terms of ginyalo bedo ni gina 18 no lakini king'iyo body size mar gine duong molojo Kenya. Makapon kendo wanyalo romo gi Uganda final kapon coach pokodo trick machielo to matokeo ni ile. Ahmed Martin kora kwa neno generally Uganda ongego mpira wadoga radier generally football ma Uganda ki compare gi ma Kenya nitiere difference. Uganda go mipira kata nyichi neno tuke mag nyithindo mag secondary joka go mipira koro but ng'en gi mag lower gago wan kwa form 4 ka gin go form 6. Yes, that is the difference. Koro age do koro age pogre ing'eyo jakabla kana paro ni kwa dhi anda tapani nyaka waket maino kata emphasis ya anda nikech ido kata kanyo cha wagoyo tuke mag high school mana kaka nani wacho to ido ka ne was sport jatugo moro achiel maber ne tugo ne school secondary ma highway iluonge na Roko to tuke mag high school mokadho maiecha kanyo bende mane wa identify Gavi to kanyo mane wa identify Kibet makoro wuoyo kani Kibet ko ido ka adier piny Kenya kinde duto mwago games mag high school wa identify ga star chiel mag dier king'ie in terms of body age to fit ko ido ka demand mar fans bende Kibet ere nikech no qualify koro kata kidwa chiti idwa medo joma dongo iwe Kibet matin tikaw ng'ama duong' iwe Gavi iwe koro ido ka wadwa temo ga the honest but koro kichake dhi Uganda dier cheating nitiere but gin gidwa dhi excess nikech ido ka physique margi ka chiel koda age ing'ia dier wacho ni kata kere wacho iluongo chiemo no nang'o Chitobero whichever ido ka apani nitiere difference age margi koro apani kwa dhi wayudo ka kizungu luongo ni level playground lakini kama mwadhi Sekafa nitido ka papuleng matin kama in terms of age Kenya tero malo to Uganda biro to corridor. Okay, machane gin gi thuolo nikech opira nigo Kenya ka koro sani otere Tanzania. Despite the fact ni Uganda emanologi, Tanzania bende ber kochopo nigo opira dalagi. Sani kwanza tibe ma Tanzania ni malo molo ma Kenya. Kaporo Yanga chopo finals mar CAF Confederations Cup. Mano singne gi gik malich to ochopo semi. Negi chope finals. Simba bo chope semi. To Yanga no chope finals. Ma Warabu ka ologia lo finals. Ngeche ni rang'iny mar football kata Tanzania bende ni malo. Now that itero pira ni Tanzania, Kenya bro nyalo. Anyalo bedo gi geno to a good extent nikech wawuoyo ewi jogo ma raga, ewi jogo ma hikgi wageno ni gin kanyakla e higni to giduto pod gitindo. Koro ok wawuo ewi Harambee Stars dhi tugo gi Taifa Stars, ok wawuo ewi Gor dhi tugo gi Yanga, kata Tusker dhi tugo gi Simba. Wawuo ewi Rising Stars ma dhi tugo gi jowetegi manie hikgi the same level. Koro wawach ni kama gintie cha geno nitie kipenja emomiyo ne wachopo finals gi ka
ne watugo gi almost the same level of opponents. Nyo giwuok nyoro ka ginyo gichomo Tanzania to group ma aneno ka gidhi tuge cha pod mi again kase keto level playing ground nigin a group achiel gi Rwanda gi Tanzania, Djibouti, aneno ka magi timbe magi nyalo rakorego at the same level. Gima mi ageno kendo en ni giwuok kaka okwaneno tulo mora mara nine okomigi otiko mara kiani ne ginendo marache kroko kubedo makare apani for the first time waneno ka gik moko ridre maber nyaka nyithindo gi nyo wuoka kagi chopo Dar es Salaam. Koro mano en achiel kuom gigo monego be ni wayiere ni miyo ya wuotwa ge motivation kagi ritugo kacha walem nigi gitug maber kachopo tarik 10 to gibed ni ginyalo bedo kagi kawo symbol this to ngelemo nitie ga gitu na giwanjo se puonji gi coach gima konyisogi kata be ongela dine bed ni tugo ongelemo dikoro jotugo gi ok lungre e dier pap ka opira poko chakore gigo ten tiere gigo ten nitiere. In fact this wachon one kaka fans walem ni team number 2 in football ndegi miluongo na luck bas nitie seche minyalo tiyo matek to how itamore itiyo gi teko in gi physics duto ok kel luya tuji ok luck so kama ikwacho anyalo onge luck e football nitie onge actually anyalo wacho ni luck nitie wang'iya ne kata opira manyogo kin Bayern Munich gi Aston Villa mano luck yes no kata onge lakini luck goli cha leo mit majajo sawa ni sawa mit lakini mane tie luck no gimane timre unu mentality ni Bayern osego Champions League for long muonge hotel mentality ni dhigo fulani mano onge e football lakini ngama no watch game cha Bayern made lakini wabo biro kayo setieko biro bange pokilose wach Stars aselose arituma na mondo mikoro wanywande gi mar Starlets mondo watiek but apane nyaka gesa ni wach luck gini to ngine kech nyaka ne wadhi I think now setting up preparations more on. Thank you. At least in fact luck ne Manchester ongego. Wanyalo wacho kamano. Wabo biro kanyo. Apani kikwarika hiya ubiro ka. Yokoro bogi waduogo bang' kolo wacho waka iweyo matin jo Manchester gore gi jo Arsenal mano wach gi waka iweyo waduogo kikidhi mabor. Kani nyiso wach football ongege luck. Iko. No. Aweni wach Manchester. So far, umefikiria kenye utafanya Ido? I'll clear my school fee and then the other part of it, I'll invest on something. Confirm that amount is what I told you won. Yeah, sure it is. What can you tell people at home? Naweza waambia waendelee kucheza. It's a reality, ni ukweli. Dial *811*709# to get the old rugged cross as your skiza tune. Leo niko hai niko na macheda. Nitakila chom nikimuga hela. Tena niko sawa Nyakoro mgajwang chienge suma jumani elia chirka chirwati riko da jangolo malet ilongoni ivion Achia kachiel kodo koka Kandira mwana Mr. Big Deal, Mr. Big Stepper, jina ni Biggie, maheta wali Nakombeni koda hype man and you know what? Hype man majumani elia wati bere koda Walter Koya Junior Bigger statue, inua mkono alafu cheza na mguu And on the ones and twos wati bere koda the one and only DJ Sawa, maintain, ivo ivo maintain, ivo
Tunajua familia yako hufurahia mboga na matunda, na ndio maana Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea Mama Soko package kutoka Quickmart. 1 bunch of spinach 35 down to 18. 1 bunch of sukuma wiki 29 down to 18. 1 kg of tomatoes 69 down to 49. 1 kg of onions 89 down to 69. 1 kg of white potatoes 119 down to 99. 5 pieces of imported oranges 299 down to 189. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa only 482, meaning utakuwa umesave 208 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka stock bado iko. Ukishalipa, you can go to Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket yenye iko karibu na wewe and you get to collect your products. Unangoja nini? Si ulipe saizi ka bado stock iko ndio enjoy discount yako. Citizen Duka, the home of discount. I'm Lydia Jagi, a teacher by profession from Oranga. I've been praying Shabiki for quite some time. I'm happy to win. I thank God. I started praying after seeing some winners on Citizen TV. I pressed a bet of 15. That is super jackpot, and I won 12 out of 15. I'll continue praying until I win the 13 million on the jackpot. I'll use the money to clear fees for my children and also invest the remaining and also give part of it to the work of God. Hii bonus ni kionjo na kujia 13 million very soon. Shabiki super jackpot ni time yako. Minadai wote twenda hivi to bet. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 671. Jumapini e chenro mar Injili Kalo, wabro bedo kod Jatich Nyasaye mabro miyo wachiem chuny kendo bro lamo kodwa. Bang' mano, wabro bedo kod Sunday School mawuok e kanisa mar Agano Faith and Holiness Church mantiere kar dak ma Baba Dogo. Bende wabro bedo kod Grace Partakers Band mabro gwedhowa kod wende mamit mag pako kod dendo Nyasaye. Ola mane maderom gi ng'wono. Eka bang'e, Pastor David Odiwuor Othaya mar New Life Prayer Center and Church, Molo Branch, bro gwedhowa kod wach Nyasaye kendo lamo kodwa. A second service, wabro bedo kod the Adventist Police Minister. Kojawer, Nancy. Magi duto e Injili Kalo. Created through AI tools, printed and then framed, and the best place to catch them is along the Nairobi traffic, where hawkers are making money out of them. Kuna machine zimetoka mingi sana, zina nguvu sana, na zinaweza toa hii kitu kama hii. Sasa zenye zinatembea sana hizi za watu sana. Watu. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Dero di bedo mamet mara tali wakilo ni jango mara jume lo ngone samba mapangala Komponi yani tunakuja yo Telo manentiere e band mara orchestra Virunga Dero di bedo mamet mara tali DJ Small tunasema namna gani Kawasiti ogija ngoro mar Joma Antaklini mix manit mag rumba Idu manyekane Akili wasani upogole kairita watanabe Feregola Tiedero ka See you there. Usema walisema tumechoka. Mana kamano pod wan mana kae cheno mar paw tuke wamedo nyisi mathoth matimore e chuny boma ma Nairobi kaachiel gi kor gwenge. We are all sporty. Emomiyo kendo wakelo jatugo machielo
ma bende koro riwore kodwa bende dwa tayowa e chenro ni, bende biro konyowa tayo chenro ni. Adwa ni mondo hulre kende owuon, en jalo ma bende ung'eyo osebedo ka wakonyore kode kama chiegni. Erokamano ahinya Milton kuom miya chenro thuolo mar bedo chenro mar paw tuke. Wajabedo ka kinde ka kinde, kendo kawuono kendo wachako wariwore kod an iluonga ni Osutwa Wuod Kosoko, wuod japuonj Charles Osutwa. Ng'eni ok obi pogo na lo kadok adhiale kawuono odiechieng japuonj. Amosi kuma intie kamoro amora japuonj. Ago erokamano kuom rwaka kendo ageno ni wabowuo malach. Erokamano ahinya. Awacho ni bwana nigi besa ahinya, lakini iti bol sana. Bein kata gi dada moro e ngima. Japuonj nena pod asomo. Erokamano ahinya machiegni. Odwaro lo to be ok odwaro ng'ere kaka jabibadhi. Fibe nyaka chul. Samore gini ginyambedo mang'eny, koro koluongo nyimalo onge wach. Wadhi mbele ka koro wadhi e tuke mag counties. Tuke mag counties higa mokalo notimore e kaunti ma Nakuru. Wang' ni koritere e kaunti ma Bungoma chakre tarik aparo na 18 kanyo, kadhi nyime nyaka 25 obro dhi e kaunti ma Bungoma. Akia ni wanyalo yudo picha matin motudore gi tuke mag counties gi, kaeto director marwa nyalo ketonwa picha kaeto wadhi mbele. Kama kasa ni sisi, basi sisi ndio kasa. Hatutataka watu wengine waje wawe kwamba wao ndio. And so it is our honor, it is our pride to be able to make sure that we are the ones, the honorable members, and the speakers, and the staff of all the county assemblies, kuona kwamba wao ndio wataparticipate. So we'll stick to the rule. All county assemblies will be provided their regulations, how these games are going to be coordinated. Mana kamano e kaka tuke go notimore Nakuru kinde mokalo. Tuke ma counties gi bende gibedo ga ni jotich ma county ema tugo gi, kosi nyagoli agola ne ya Kisumu kori tug ne Kisumu kaka nyako ni en nosewacho Janet Ball ni nyalo tugo kata ne Siaya moro. Ngene ka nyalo show talent mari. Nyalo geta samora. Magache ni okochuno ni gin jotich ma county. Ng'eny ne gin jotich ma county. Kechen mar county kamano cha. But samoro be ginyalo tene samoro giremo ng'ata achiel. Gidwaro ja defense. Tiwacho ni mera bin gi height. Bigo na defense. Tengena na go defense ta aloyo. Isani ni koro nyalo go gigi te donjika. But at the end of the day mostly ikauga jotich ma counties. And then sama okel piche kale kata sani tere Bungoma cha. Biashara debate maber. Joma ntiere gi ohandi mag karning do kuonde chiemo. Ida koro Bungoma dhigerore sama jio di kama e chande. Kende gima ber kabisa. Okay. Armstrong, tuke ma counties gi nyaka ne chagi, aparo ni matielo mar 5 ma tuke go nyaka ne chagi. Binde no kagi kelo any significance sports ma pacho ka? Aparo ni kata obedo ni nitiere ler moro mabiro kata significance moro maler maneno, lakini en mor kata ilo kata en gimoro maber ahinya ne jotich wegi mag county, nikech magoli office kendo ichako aja fuatoga team no ero mar adhula mar county ma Homabay, nikech anye mae ineno ka weekend kinde ka kinde gijabedo ga gi friendly gi timbe moko ma e gweng' ma miyo nyalo build. Kizungu wacho ni all work without play makes Jack a dull boy. Koro mae gima tiego ji kata kobedo ni ndis significance no moro maler maduong' mabiro e tuke mag pacho ka, lakini en gimoro magero counties kata jotich mag counties. Okay, Merab, tuke gi. It's a way. Okay, wawinjore. Kabla kaka ni mokwongo tik counties golo jotugo to majority kata thothgi gin staff mag counties. Kapani anyalo kawe gi ango mopogore. Kinde magedhi gitedo ka
gimoro amora oselosi mapema ma gidhi lewni osetwang'negi gimoro amora. Iyudo ka ana e kaunti mar Kisumu. Sama naneno ka gini nitiere chenro, nawuoyo gi achiel kuom jotelogo ma en jalup jatend kweth mathoth e od bura mano ma Kisumu, MCA Namani Wenga. Emeno jatugo machon iluongo ni Lumumba Wade. Tapenje gimoro achiel, ang'o mon sama udhi e meku gi gimoro amora logistics te oselosi. To Kisumu nigi team moro ni Kisumu All Stars. Mosebedo ka ywak all along e weche mag chudo and everything. Sama utimo magi mu embrace kandu nikech ang'e ni gima duong' ma gidhi achieve kaja to en mana team building. Mondo mi gibi kamoro achiel. Sani bing'e ni weche tek e county, national government pokoro gimoro kech ka ji kucho. Koro kogol gi gidhi gitimo achiel ariyo adek, apani be konyogi yudo gima. Apani gima duong' ma gidhi achieve kacha en mana cohesion ya kelo ji together, duoko tension piny, stress kachiel nikech moko kuom wache moyiero gin joma dongo. Koro apani komigi thuolo cha ahinya. Tapani sama gitimo maendi ma jatend weche tuke counties mopogore opogore loso logistics mag dhi e tukegi. Ging'e moko kuom nikech iyudo kata ka Homa Bay kucho nitiere timbe, nitiere stadiums, nitiere. Sama gitimo magi, gikete infrastructure bende para mbele mondo sama celebrate gima wawuoyo kuom kama to bende wapake moko kuom gik ma giyale od bura mabiro affect positively weche mag tuke. An apani mane changamoto madamegi ni kata aparo ni in ng'e ni kiwacho to nyalo timore. In ng'e ni kata babu ng'e yawinjo ka baba go ni jo babu ng'e koro ang'e ni jogo wacho ni ng'amo wacho gicha babu ng'e go ani awen wacho gima serious gima babu wacho serious gina awen wacho gima serious ana wen babu ng'e jo to do ng'e jo babu ng'e mo no jo aya Mike jo bilu an aparo ni en gima ber ka ginyalo tiyo gi thuolo mar bedo ni gitie county mondo ginywak gibag nyasi machalo kamae makelo gi kanyakla ka nyawadwa Osuto ne wacho all work without play mak mana ni gima duong' ma gino kelo e weche tuke pacho kata wang'eni lakini in ng'eno kituga kata football team mar ka okituge to kin ga dal nikech ok in Jack di bedo dal in Mike ya koro gima timore en gima ber ka jogo timo networking gi yudo thuolo mar kata kambi waka nitie ga seche moko ma nitie team building activities mago e gik ma counties go timo mondo giyude kaka gitiyo gi budget mopogore gi mar osara ma Joey nowacho ni chal kama ok giyude kur gwenge gi sani. Koro ka ng'ato dhi oko kamano nitie allowance ang'o lakini ok apar ka gitudore achiel kachiel gi weche tuke ma e county go eko mak mana ni nitie moko kuomgi ma ang'eyo ni gin tuke ma otenore ahinya e bad migawo ma osiro weche tuke e county ka county. Koro ka bad migepe mosiro weche tuke e county ka county coordinate ma timre mayom kaka wasebedo kwa aneno kata mana kuro kaka ne waneno natia onego bed ni girie bede gi be e tuke ma counties generally ka nitie team moro ma chal kama sulwe maber mar county onego bed ni girie bede gi gikonyo gi gisiro gi mondo gi amano. Koro apani kaka kambi waka ing'eni wan gi football team to isiro gi ga imiyo gi ga gimoro ka gitugo lakini nyocha gidhi tugo machiegni Festus Lang'o ne nie team no go chieng' Emmanuel gima lich ni kanye giduogo to apenjo gi nudhi nade ni weuru wacho gidagi nyiso aduoko nyaka sani Festus Lang'o gi Emmanuel odagi nyiso aduoko nyaka sani nogogi nikech nawe mako gol kada mako gol nok lowa kinde Mutwiri to ngan mane an goalkeeper ka mar Royal Media to na jagol apani ne atiyo gi kambi machielo to ne an jagol be imbe ni jagol to kinde go ne oweyo marach mane omiya dhi safar unfilled
ma nyaka sani apani ane achiel kuom jok mosedonjo Anfield. Yeah, ne udhi Anfield. In fact, anyalo nikech bedo jagol. Koro ng'ato jagol kendo tim maruno ne nigi nyako moro achiel e iye. Anyalo paro ne en Kasarani manudhi Anfield. Jatelo nyalo penjore tugo chieng' no. So goalkeeper bentiere ma adwa nyisu kineno jagol miluongo ni Gad Matthews gie sani. Gad Matthews e goalkeeper number 1 magor gie sani to ok en jagol mabor moloyo weche. Francis Onyiso